Kawadhi nyime en obila e kaonti ma Siaya medo timo pedha e wi tho mar jago moro ma jahigni 60 manyocha okwany ringre ka oiki e lope moro e gweng' ma Aringo. Ringre Philip Onyango Ogutu liekore ne oiki e yo moko yangore tarik 26 dwe mar 9. Philip Ogutu mane en apisa mar lo ma osedhi rutaya kendo ne odak kende tok weruok gi min ode higni 20 mokalo ne ochiw lipot ne olal dwe mar 4 higani kendo ringre ne ofwenye gi jalno mane beto e dalagi. Kaluwore gi jalup jatend obila ma Lego Usonga Charles Odhiambo, wadgi Mai Simon Ogutu ne oluongo jabeto kendo choke mane chal gi mago mag dhano ne ofwenyore kindeno. Gikanyo ne giluongo obila kendo kwayo thuolo e doho mar Siaya mar kunyo ringre no. Thuolono ne ochiw tich ariyo tarik 4 kendo ringre ne ogol gi jolony mowuok Kisumu Forensic Laboratory kaachiel gi anyuola kendo ringre okan e kar kano ringre mar joma otho ma Siaya. Apedha podi medo tim yango ringre no kaka mano mar Philip Onyango. To nitie wadgi manolal ga. Wadgi manolal bende bedo kidwaro ga. Nolal tarik 12 dwe mar 4 higa mar 2022. Koro wadgi mano reporto no wachni miluongo ni Simon Ogutu nobiro e station to wacho ni nonyiso jowetene jotije mondo bet ne dalo wadgi manolal dalo yugno. Koseche mane jotije negi beto ne dala oyudo choke koiki e bur ma tany negi kawo atua mane gibiro police station mondo gi report wachno. Kane gi report wachno, jatelo mar station miluongo ni OCS to kod jaskechene mage ma investigate cases to kod jo CID okwachi kich mag CID ma Siaya giwuok kayo te magi dhi e dala no kama ne yude choke manie bur mathany kane gin koda gi family mar the deceased Philip. Koro kesni iwaluwe matut, wan koda jo CID maluwe moseyawne nyaka case file, case uchunguzi dhi mbele.